Wadhi nyime. Gavana mar kaunti ma Siaya James Orengo chaka yanga chenro mar keyo kodhi mag pur ne jopur mag kaunti no matiyo kod tingni manyocha ne piny owacho osekelo. Gavana Orengo ma onolose log tich mare wacho ni okang' mar keyo kodhi mag oduma maromo tan 158 biro konyo jopur pidho cham ma opuodhi gi jolony. Orengo wacho ni okang' makamano dhi konyo Siaya jiwo tie mar chiemo ka bende osingo ni jopur biro yudo mbolea ma nengone oyueyo. An kawuono mor timwa madhi loso yore gi te wadwa ni mondo ywak kik bedie ni jomoko yudo to jomoko ok oyudo. Gima wadwaro kende iyudo kinyiso ni ihero pur kendo idhi pur kendo e gikone wabro luoro kendo wapenji to kani ipuro eka achiel yudo cham machalo nadi, yudo gunde di, nikech jo lony ma opiedho wechegi wacho ni kitiyo gi kodhi gi fertilizer ma obro kelo onego eka achiel kiyudo matin to onego bed gundi 18. Koro adwa mana ni mondo ajiw ne jo Siaya te kuonde ma untie. Wan kod tingni mapuronu kod bei moyueyo Sh2,000. Kauru nafas mondo upur, wakelonu kodhi kendo kodhi manono, to bang' mano wabro kelonu subsidized fertilizer. We should increase other varieties, because we are looking at a situation where in the next budget 2023-24 let us also incorporate sunflowers and soya seeds and maybe groundnuts. These ones will supplement our income.